gima koro itim nikech aneno kiseola od ni maisiko mana ni gimoro amora ok inyal ana wuok adhi ng'weto iwinja adhi ng'weto adhi manyo alot ka to koro in gimi iwuog imanyane gima nyalo loso to gima duong' ichak tedo ket pie kendo adhi ng'weto baba umara lepo no anose ola in donge pesa oko we makata mara lot koro in dhi ket pi ine minot ine manolwe asekoni kamano ni anadhi ng'weto kiki kasa nikech an bende aol nyathi dhako wadwa weuru mondo ang'weti ng'weto sasa e piny ni awa omit mana kintie gima ikowe go wada adek pile osuga pile to kiang'o nyathina oroma handalawa nokong'ad penda kata galot go wada ka wuoru kende osiko gi koko ralep ma wuoru ola in kasiri nyathina kasiri ing'e ni wuoru no akia kata ni en gi dhako moroko kono ba kobiro ka to kecha pa pino timo nono obeo dala na onge dhako madonje dala no yawa chieng' no dwa negre anega ma gibiro ng'e ni kara sembo be ni mabor asembo ni mabor ma be yawa de minwa ne kaka sani ang'weto mana sungora cha asiko ni mama anakia ng'weto sani tinde ng'weto oroma obarandaso wada achieng mana nyisa ngono ne wuoi chungane kan wagamne kata wendo kom kor kung'e matonga ok wagamne kom isechako kelo naka chuogi e dala naka don kase gamoni kom ting'eri gi wendo omera inya wagamne wendo kom ne achieng binaka kom mane wuon gi manosekelo na e dala naka wendo kodonjo dongi gamone ga kom mama yo koda kiketo ngude e wi ilonga ni Victor bed mos ka in Victor dala na yo mango gima yo mango na biro mo buk mane omera buk moro na miyo buk mane buk mar kinyuoro mchande buk mano miya madonjo to isi ni Victor miya kuod joko kelo cho miya achieng' nyathina isetieka gik maka wuoru osewinjo to ane makoro ane materi achieng' ok chika to penje to mondo miya pimne warwegi aseluoro pinje makoro pok naromo gaila wagamne wendo ko achieng' koma onge maka wuoru biro kae to yudo ka aya wuoru ana onge winju wachu ana onge anena ngogo ne ma suvria nyaka ne mina chienga magi anena ang'o manie kendoni wona chienga an ing'e na onge wach nikech nyachieng' asekon awuok kaka dhi ng'weto achieng' aneno mana ka skwekore mana gi chuo kuonde achieng' ipodi duoge chuo mayocha sekweri cha oduogo omo pap ka imiyo me buk yawa omera wuodo kelo kawuono chaki kelo tiendi ka ana duogo mana wona chieng' wuoi ni dwara mondo goye goch moro omera wuodo kelo chaki kelo tiendi ka idwara ng'we nyara biane ka luyo awacho ni ana dwaro mana omera wuodo kelo kawuono dhi chaki kelo tiendi ka buk mane mar kiny bwa nyalo romo ne in mimi ofi na dhi nono dong achieng' base kweri e nyanya pini isekwara to revision ema timo ga kode mar buk kiny bwa nyalo romo min achieng' an buk no ka winj maber to ene mo ang'o ma nyathini dwaro dala naka ma to dwaro mana nek omera wuodo kelo ang'o midwaro dala naka akoni ni kodhi makokelo no weting'o ikelo na dala naka wuodo kelo ang'o midwaro dala naka wuoi mate ang'o midwaro dala naka ang'o midwaro dala naka dwaro ka onge min achieng' atim magi ang'o magi onego ter mana achieng' police donje od cha donje od cha akoro gore gik mo omera wuodo kel duoka awacho ni duoka wuodo kelo pod ing'iya dhi ne luyo dhi kama idhiye ichaki duoge dala nani min achieng' duoka
Achieng' mana achako ng'weto chakre siasa. Nanyisi niya, kineno kiromo Achieng', dalana kai an agonyi thuolo. Kineno kiromo idhi ka sani oromo, we kethona school fee. Sate pesa ma wuon Achieng'. Pesa manyocha go mjengo, sate go mjengo, Achieng' nyar mara dhi ng'wete kawuono atiekra gi nyako ni kenda. Iya wang' mogik. Nyako ni timo ang'o? Na moko masuno biro mo gande buge mar kiny go wanyalo romo. Min Achieng' duoga ne bathe ka. Sorika. Mang'o? In ing'eyo ni maber ni puonjruok ichako gi dalau. Puonjruok ing'e maber ni ichako gi dalau. Tedo ichako gi dalau. In ing'e chuo idwaro ing'e nyaka gi dalau. Ok kamano ba. Idwaro nang'o? Achieng' ochaya e dalani. Achieng' sami wuok. To Achieng' osiko mana ki mana gi chuo mane koro ji en kuonde gi. Sani mama Min Achieng' ni nyiso nyako nyathini ni omok mai sadi. Ne kar mana saa 2. Nyaka sani adonjo kadenyo. Achieng' adonjo kadenyo nyaka sani pod aneno ka pi kaka noketi oduone kendo. Morumo. Ya magi ya Nyasachiel anen. Achieng' base go yie adieri. Osebudho ne goch. Base chwadi. Podi. Idwa mondo chwadi. Min Achieng' nyathini bong'eya maber. Bong'eya ka leng'ora ga ir ji. Wiye osewil kodi. Odegi tang'ne matin mondo ne. Ya kare nyithindo gidwaro ang'o? Matin ning'e na chwadi moko kono kitang'. Biro maber to nyathi okele. Achieng' asekweri ni ng'iye classmate ma fine mibedogo. Wuodo kelo werigo mineno ni. An kiki kel na nyakwaro ka ma onge pile uomo. Karang'o matimo un? An onge time mar piro nyakwaro sani. Poda tin. Mama nyakwaro to ka kelnu. Achieng'. Ichando na nyam. Ibiro ting'o ibiro ng'e. Achieng' mineno ni. Hey. Winj wach mamauni, ti winj wachna an babau. Luyo idhi ng'i gimi nyalo timo. Luyo idhi ng'i gimi nyalo timo. Chaki nuoe. Min Achieng' nyar marang'ina gima nyalo loso kanyo. Ng'iya ni gimi nyalo loso. Weche nyithindo gi tek. Hey. Nyathi oroma gi weche chuo. Anyuomora gi ya joma nyuolo nyithindo manyiri. Wanyuolo uto wan e dhier. Hey.